Kalonzo Musyoka nitiere gwenge ma Kisumu kama bende no yuore alam mar bende wuoyo gi jopiny ka giduoko ne Jehova Nyasaye kamano bang' yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Ndege wacho ni kata kanye tero Nyasaye bati jodolo chako lamo ne wach mar koth. Magi oriwo jodolo mag kanisa mar Islam kata din mar Islam ma bende koro ywak ne Jehova Nyasaye ka gi chwero pi war ni kaber to Nyasaye ong'egi mondo koth mosebedo ka kelo kech kalure gi oro mag gwenge mag nyandwat ma pacho ka koro kelnegi amor gi pi ne cham jamni kaachiel kod gin giwegi ma ginyalo tiyo godo e udi. Kendo mana kaka pile wageno ni ruoth biro winjo lamowa magi thuond weche. Chunywa to lit ndi to wawe uru chako wuoyo magala kaka wawuoyo cha gimwa winjo wane mwang'eyo. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne gi Kalonzo Musyoka otimo limbe kaunti ma Kisumu kinde ma jood bura mag ODM Kaluo owuok tung' mosuo gi josiasa masani owuok oko mar kwedo mbi mar Raila Odinga. Hakuna namna. The only thing really that can help us is rains. And that's why this morning we came out. Ili we ask Allah subhanahu wa ta'ala tupatie mvua and inshallah tutapata mvua shaka. Jodolo mag din mar Islamo bago lamo Garissa mar kwayo koth kaluwore gi oro kod kech masani okwako thoth gwenge ma pachoka. Nonro mar sirikal koro yango ni kwan ji mag motuo mar ayaki medore higa ka higa e kadak ma mathare mana kake kuonde dak mamoko mayuto mar oganda ni e piny. Nakora mogera ni mondo mitudri kodwa chakruok nyaka giko mag weche manyien. Namba mar SMS en 336 bende pari nyalo wuoyo kodwa kokalo Facebook mar RAMOGI TV, Twitter kaachiel kod YouTube nyakora mogi. Machiegni chendo ni nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Belinda Dhiambo. Nyinga en George Bati. Wang'iyo mago motendre kod weche mag siasa kaka sani koro mako mach kalore kod weche mabende wacho ahinya riwruok mar oganda joluo Nyanza. Ramogi moko kuom jood bura mag ODM mowuok tung' mosuo gi josiasa moko e piny luo magi wacho ni diro weche ma ok odhi kare ne ogai mar gi Raila Odinga bang' yiero mokalo. Giwacho ni Odinga ma pod biro bedo jatendgi ma ok ginyal yie mondo mi josiasa kata josiasa moko onyisi achaya moro amora. Efo moro ma Homa Bay Ali Beach miwale. Jood bura mag ODM go mane loso e gweng' Mandiru e kine nyasi mariko jaduong' Stanley Aloma wuon jood bura ma Homa Bay Town Peter Kaloma okwero josiasa moko e piny luo mage wacho ni chal ka gima geto bedo gai mar luo e weche mag siasa kaluwore gi weche magisebedo ka gidiro ne ogai mar ODM Raila Odinga. Gikoni ok gibiyie ne josiasa makamago mondo keth nying Odinga kata kelo pogruok e piny luo. Omiyo chunywa to lit ndi to wawe uru chako wuoyo magala kaka wawuoyo cha ka Zambia nyoyude bang' dala biriyo wato kore kwa chope 4 ni to wayuak ka wayua guru to wayue pi wang'wa. And we shall not apologize also for our political choices. Our political leader remains Raila Amolo gimwa winjo wane mwang'eyo. Senator Masiaya Oburu Odinga to wacho ni josiasa matemo kelo pogruok e piny luo dwaro mana margi kendgi kendo chunygi onge weche mag dongruok e piny luo. Onge ni jok moko ntie miluongo ni jok hie gin ka ji dhi kata ne lweny to gin ging'iyo mani tang'o mana dhi yudo eneno ng'iyo mani kacha nitie ring'o moro midhi ginene kanyo midhi chut kanyo to konena nena ka lweny kata dwa leng'o uwe matin ni ene kuro sedhi oringo jowadu makridon rigo ni ng'ane rach kia ng'ane rach wadog wakurre uru jodalawa wakurre uru mondo wane ka koro wadhi kendo ang'eni jotendwa gibiro ng'isowa yo maler kama waluok wadhiye to wakurre uru jokanyanam ng'e uru nogend ni me Kenya ka oluorowa luor ma giluorowago giluorowa nikech riwruok marwa riwruok e teko.
bende gikone gavana sang'wen manoyiere counties makaluo mondo tine jopiny e yo makare kod mwandu ma piny owacho kete lwetgi nikech loch mar kor gwenge ema sani koro jopiny okete geno margi bang' telo mar piny Kenya posore lwetgi. Ni Raila osekonyowa. Gladys Wanga nigi bilion koro sani Homa Bay. Nyong'o nigi billions. Ochilo nigi billions Migori. Orengo nigi billions Kisumu. Siaya. Wadwaro ni governors wagi wajumbe otim gimiluongo ni value addition gi products ma wan-go mondo jogo oyud kama ginyalo resore ka girito mabiro no. Wadwaro ni rech kik water Thika, walos processing factory moriwo Migori, Homa Bay gi Kisumu mondo nyithindwa ondiki to jolupo oyud pesa. Remember that a fellow colleague is in the county. We do not want anything, none, other than service delivery. Politics is behind, development is forward. We don't want jokes, correct checks and balances, and we work. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. But winjo puginya songo. Wacho ni politics is. Ramogi jatenda piny Kenya William Ruto ojiwo oganda jo Kenya mondo kaw ting' machulo osuru kaka winjore kaka yorno ni sirikal obedo gi omenda mag chwalo dongruok. Ruto loso kane oyuoro e lamo mar duoko erokamano, lamo bende nobagi e kaunti ma Kitui. Elimbe mare mokwongo kaka jatenda piny Kenya mar abich e kaunti ma Kitui. Jatenda piny Kenya William Ruto riwore nyasi malamo gi jodak e kaunti ma Kitui. William Ruto jiwa chiel ma jotele gero piny Kenya ka bende olieko sundo jatende Wiper Kalonzo Musyoka mondo mioti kode e piny wacho mare. Niliwaambia wakati nilikuwa hapa, kama mnakumbuka, niliwaambia Mungu akinijalia niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Steven nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali. Si namna hiyo? Na mimi nataka nimjue. Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Steven, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali tuende pamoja. Ruto kwa oganda jo Kenya mondo chulo suru kaka chiel kuom yore mag gero chumi ma pachoka. Ka bende okwayo jood bura mondo mi obi osir paro mobiro tere od bura. Paro mogeto godo bero ngima jo Kenya. Lakini mimi nataka niwaulize nyinyi wa Kenya, munisaidie tu kitu moja, kila mtu alipe ushuru. Kila mtu tu alipe tax. Kwa sababu hii kazi yote haiwezi kufanyika bila ya pesa. Na pesa, hakuna mahali serikali inatoa pesa. Pesa inatoka kwa ushuru ambayo kila mwananchi analipa. Seche maoro medo jimbore thoth counties ma pachoka. Ruto kwa attend counties mondo tikanyakla e chokopi kendo kunyo yeuni mondo mi oganda obed kod yot e weche mag pur. Nimetangaza ya kwamba tutajenga dam zile kubwa 100 katika taifa letu la Kenya. Lakini tutajenga zile ndogo nyingi kwa sababu tunataka harvest water at every level. And I agree with your county governor that we should be able to have sun dams and other dams at every level, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula. Ruto dokero kamano ne ute lamo kuom keto maine lamo ne piny Kenya. Aenyate yiero mokalo, mwacho notimore yor kwe mokalo, kakoro kwa kweth makwedo piny owacho, mondo ket maine tiyo ne oganda jo Kenya mana kaka piny owacho bende timo. Wale wote tuliopata sasa nafasi ya kuchaguliwa kutoka MCAs wetu, wa kutoka vyama yote, wabunge, magavana, maseneta, na mimi na ndugu yangu hapa Rigathi, sisi wote sasa na waomba tuungane ili tuwafanyie kazi hawa wananchi waliotupatia nafasi ya uongozi. Mana kaka no singe kinde mokalo, Ruto singo chiwo omenda midendo ni Hustler Fund chop dwe mar 12 mondo konyo ohala ma pachoka. Ka bende osingo beda pini ma kaunti ma Kitui kendo beda rita kue e gwengego. Tayari tumeuliza wale watu wa Fuliza wapunguze ile interest yao na wamekubali, wamepunguza by 50%.
na mtaona hivi karibuni wale watu mlikuwa mmezimiwa simu kwa mambo ya CRB, simu zenu zitafunguliwa. Ramogi koro wuoge mago manowach gi jatend piny Kenya William Ruto gwenge mag Kitui. Wayudo ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oseyo piny owacho mar William Ruto kuom rem keto e tim singo manigi keto e kinde kampen. Kotelne kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka jotelogo manoyore alami wa Makisumu wacho ni gin maging'eyo lit magikale kendo wacho ni gimalit ni duoko nengo mwandu piny otamo jo Kenya Kwanza kaka ne gisingo e ndalo mane gitimo kampeni pachoka. E kinde alam ma Jumapile kanisa mar Deliverance Kisumu, jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya kotelnegi kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka owuok tung' mosuo kod telo mar Kenya Kwanza kaluwore kod ngima mamedo bedo matek ne jopiny. Gavana Masaya James Orengo golo siem ne jo Kenya mondo mi oikre ne ngima matek koko ni piny owacho ma ok nyal jalo jopiny kokalo duoko piny nengo mag mwandu en piny owacho mathiro ganda. The signs are showing that we are going to have more suffering where you have a government which does not believe in subsidizing the poor. It does not believe in subsidizing those who cannot have a square meal. I can tell you that that kind of politics and economics will not get us anywhere. E kinde no seneta mar kaunti ma Homa Bay Moses Kajwang' ohumni kinde ma kech amedo kelo midhiero ne gwenge mopogore opogore pachoka. Jotelo mancho gwele lemo mar tend migepe jochamo nyadhi kendo sungo ne jo Kenya kwano omenda magingo. Life has become unbearable for Kenyans. And the question is whether it will be unbearable for 5 years or for 10 years. When you look at the fight against corruption, it has been abandoned. In fact, corruption has become a virtue rather than a vice in this country. We see our brothers in northern Kenya going to bed hungry without food. And when we see our cabinet secretary nominees, they are displaying their wealth whose origin is questionable. The hustlers' agenda has been abandoned. It is time for billionaires now to share the cake and the hustlers have been kept away. Kodiro kuye wang piny owacho mar William Ruto, jatend Wiper Kalonzo Musyoka okoni piny owacho masani temo mino bad doho kendo gitiyo gomenda e temo duoko piny bi mar kweth maketo piny owacho tesre konyiso kanisa mondo kik donjo badhono. When you have the judiciary compromised and you have the parliament compromised or bought, because some of our colleagues unfortunately accept to be bought with money. Imagine Kenyans, we steal from each other, we oppress each other, and we want to assume that tomorrow is going to be business as usual. This country needs deliverance. And now the church, please, let us regain our national conscience. Kalonzo bende onyiso piny owacho ni kik tem mulo commissioners ang'wen mag IEBC manobalo gi jakom margi Wafula Chebukati e kinde mag lando duoko. Kenyans have now to ask themselves, is it really necessary to go to the polls? Is it really necessary? If you have Venezuelans fixing it from Caracas, is it worth it? These are some of the questions, even as we put together the new team of IEBC. But I must tell you, nobody should dare touch the 4 commissioners who are continuing commissioners, because they showed in their own way their sense of professionalism and they were not afraid. Eseche ma jokanyo ma Kenya Kwanza medo keto kenge mag loso piny owacho magikoni deo jopiny, jokanyo mag Azimio la Umoja One Kenya osingo keto tend William Ruto tesre nyaka gineni oketo e tim singo duto manoketo e kinde kampen. Kwa moikano ganda weni weche siasa osirumo kore kumoke bati. Chwakore hapa ni kaka ne jomoko lieko ka chieng' moro ni 2027 kata gana 2027 nyocho sema na gore ochakore bang 2022. Ongeyo jotelo mag riwruok Azimio la Umoja ose sirikal mar Kenya Kwanza magiwacho ni chalo ma oketo tenge jokanyo mamoko chenro mar manyo jakom manyien mano maduol matawo yiere pachoka IEBC. Kaunti kod jaod bura ma Pokot South David Kosing jotelo go wacho ni chenro mar manyo jakom mar IEBC nyaka tim e yo ma huyanga mondo jalo ma ibiro mile mono bed kod nyalo mar bago yiero e yo maratiro kod adieri.
Jatelo gwenya kora mgajuang no loso kane gitimo limbe par jaod bura ma Ogunja Opiyo Wandayi mani Sidindie County Masiaya. Jatend Kenya Kwanza William Ruto kada jatend piny Kenya William Ruto nyose go chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho ni chenro mar manyo jakom manyien mar IBC koro chakore. Preparing the country for anarchy. So we are telling those people who are in reign of power now, think about the country. And the preparation of anarchy might be prepared by sidelining others in terms of recruiting the chair of the Electoral Commission. The recruitment of the chairperson of the IBC is such a serious exercise that must be conducted in a bipartisan manner. It cannot be left to William Ruto alone. Yes, it has to be done in a consultative manner. And as the RAMOGI coalition is a serious stakeholder in this country, we want to see the Right Honorable Raila Odinga being involved. The Right Honorable, His Excellency Kalonzo Musyoka being involved. Okay? Honorable Gideon Moi being involved. And Honorable Martha Karua plus Uhuru Kenyatta being involved. Powers just emanating from one corner. Judiciary being controlled from one corner. Police officers, they can disband any unit and they create another one. Parliament can be a phone call away. You can imagine if it was in the old constitution, which country will be having. Wadhi nyime nyakora mogikoro wagane darubin ne weche mag gwelo jotend migepe. Piny owacho mar William Ruto koro yangore ni ne ogwelo jotend migepe ma omeo kirango nonro manyocha owuok e kinde goyo gi kogno. Kwan mwandu ma jotelo mowalgo nigo kore uto nyalo romo shillings bilion 16. Walter Nyambaga nyakwara mogi kolonwa wachno korango bende ni kwith mar Kenya Kwanza ne osingo chugo sirikal monywando nyaka jogo mayuto gi ni piny. Aba bottom, alafu tuende up, bottom alafu, bottom. Singo mar miyo hasla tije en moko kuom singo mane omiyo ganda ilo ne ka opogore kod jotelo mamoko mosebet ka walo osiepe kachiel kod jok man kod tudruok maber. E piny owacho mar Ruto ne nyalo neno wenge joma ochan, jorimba piko kod jok ma uso alode chiro e kaka mama mboga, jodhiro thiwi kanyakla kod jawuot jwakale. Serikali ya 2022 itaundwa na mahasla. Hawa mama mboga hawa, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 2022. Walikuwa wanafikiria ni mchezo. Sasa wamejipata mahali pabaya. Kwa sababu saa hizi wanahangaika huko kwa maboardroom wakitafuta sijui tuungane na nani, sijui tuungane na nani, sijui tupange namna gani. Mumesikia wakilalamika ati wasipojipanga hii watu ya wheelbarrow watahama na serikali. Kata kamano chenro mar piedho ji 24 mokwongo mane Ruto walo mondo konye tayo piny owacho ne kod ranyisi mopogore. Personal level, what is your financial net worth? 645 million, Chairman. Other investments in circles are to the tune of around 1.2 billion. Chairman, my net worth is 425 million Kenya shillings. Jo Kenya moko bedo kod buok bang' neno ka osiepe mag Ruto mane ochung' kode kinde mag kampen makoro nyalo dhi yudo lemo mag kombe madite piny owacho bang' ka lipot midhi losi kod kamiti no chwal ne od bura. Eliud Okech Owalo do hereby swear. Franklin Mithika Linturi do hereby swear. Kwan ma wiye nyiso ni jotend migepe mag Ruto mowalne kod mwandu ma nengogi ka orew to nyalo romo shiling bilion 15.8. Omenda makaluwore kod bajet mar hik omenda masani to nyalo romo chopo bajet mar osiptal mar Kenyatta kendo nyalo chulo somo ma ok chul mar primar maromo bilion 12 kuom higa achiel. Kendo pesano bende nyalo chulo jodongo omenda mamuonyo bilion 17.5 higa ka higa. Omenda no ka orew to inyal pod ne counties kaka Homa Bay kod Kisumu mayudo omenda mar loch gwenge kaka pok pesa mar higa ka higa. Kapod irito ka bende od bura dhi podho jotend migepego, oganda pod rito mar neno ka bende thuolo nitie mar ji mamoko mayuto gi ne piny mana kaka ne osengnegi kod kweth mar Kenya Kwanza kinde kampen. Walter Nyambaga,
Ramogi TV. But na winjo ko penji ni wathni na di chenja to nieko. Wangiane ka binya donje sirikandne. Ka onge. In mano wuondi. Onge ka. Kopone koro mane mitindo. Onge. Tuko so ine baba mboga. Kora Ramogi wateri nyake county ma Homa Bay. Oido ne governor mar county ma Homa Bay Gladys Wanga olero ni welo ma otime apis mar governor mar county ma Homa Bay oluore gi dwaro mar chik kendo opuodhe gi board ma ochung'ne ndiko jotije county ma Homa Bay. Wanga loso bang' ka duol makedo kod mibadhi EACC ondikone ka penjo ler mar jotije 11 manondike apise. EACC bende penjo ka duol mandiko jotije kata Public Service Board bende ne opuodho lemogo. Duol mandiko jotije county ma Homa Bay bende no kone Ramogi TV ni lemogo negi puodho kapok Wanga olandogi. Mana kaka Edwin Okoth leronwa EACC bende osiemo gavana ma Meru Kawira Mwangaza kuom keto apisi jotije mamoko e tok chik. EACC ne ondiko ne Wanga ka giwacho ni lemo mane opodo ne jotije 10 apise kod achiel moro apis jalupne ne otime tok chik. Kokale gwelo manyocho timo tarik 11 dwe mar 10, Wanga ne okawo ji 10 apise mar gavana ma owinjore konye ng'ado rieko e kidienje mopogore opogore, ka ng'at achiel bende wal mondo bed jang'ad rieko e apis jalup gavana. E barua manyocho ndik ne tend county ma Homa Bay, EACC wacho ni Homa Bay ni kod jong'ad rieko 11 e apis gavana, kama chik to yie mondo ndik mana 3 kende: jang'ad rieko e weche mag siasa, weche mag chike kod weche mag ochumi. Chik bendo yiene gavana ndiko jata chenro e apise kata chief of staff, director mag weche mag fwambo kata press service, kod jochiw kony mamoko kaka jariembo, jatedo kod jatij dala kata gadina. Jata tije mar EACC Twali Mbarak koro dwaro ni mondo Wanga ochung welo mare kendo mondo ne ni onge lemo ma ochiwe tok chik. Kata kamano, kane oloso kod Ramogi TV, jata tije mar board mar ndiko jotich mar county no Ruth Alo ne wacho ni welo mane gavana Wanga otimo ne opuodhe yo makare, kendo kata bang' welo no board ne oluongo romo kendo puodho ni welo no notime yo makare. EACC bende ondiko ne gavana ma Meru Kawira Mwangaza kama itude kod gwelo ji mopogore opogore e apise mag county ma ok oluwo chik kendo tiyo marach kod apise ma pok otiko kata dweche 2. Kawira wachore ni ne oketo jotije mag county gi lando hande mar kambine man kod wang' jowi ma iluongo ni Weche TV, kama jok ma ok otimo kamano to bwogo ni obiro riembe tich. Kawira bende ne owalo jaode Murega Baishu kaka patron mar rowere ka achiel kod lemo mar jambetre mar Hustlers, jaode mayore rome duto mag county kendo chiko jotije mag county no. EACC bende wacho ni Kawira walo nyiminege 2 ka achiel kuomgi oketo kaka jarit mare, ka bende director mare mag weche mag tudruok Hilary Mutuma ne owale tok chik. Jata tije mar EACC Mbarak koro dwaro ni gavana ma Meru nodwok penjogo ma itudo kod welo ma otime tok chik. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Weche medo tuere ka bede migepe mag piny owacho koro menyo governors manyien ma koro sani nyo chamo muma kendo chako tich ayanga gi temo kete wang'e kaka giriembo counties mopogore opogore. Na kaka nowacho ni siasa medo bedo maliet bati no ka Meru beno golo tulo e od bura mano mar county ka bende chal ni pod ywaruok nitiere gi governor manyien mano governor Mwangaza pod amade menyo weche gi mondo bwanyita kor mbajwan kaka weche gi brodhi kata kamano en dakika kanyo 14 bang' saa 3 mar otieno chenro eno Oimore kama bende amedo miye weche go manyien aneno ka bati oganda medo ndiko yaw medo ndiko ka ng'iyo bende jomochako jokabondo ma ideo giluongore ni gin jokabondo ma gineno Ramogi kaka uwinji ni gin kamoro achiel oting'o engineer Omondi Akelo manyakwar nyapi kantiere Kadongo Kabondo gi Jacob Sule mar Kadongo Car Wash kaachiel kod japuonj iluongo ni Hassan Boss Mwinyi mar Gotrating Kabondo. Gin jok makoro make giwacho ni gimake mafuanda. Stella Recho bugo kantiere e piny mar Amerika wacho kanyo ni gin kanyo gi Madam Vida giduto giwacho kanyo ni gin Ramogi TV to giparonwa kanyo ni bati nyadendi moya twaro wach kanyo Lavendo Ojala gipoe kuom tiyo makare kendo giwacho ni waorne puoch gi pak kuom gombake yo makare puoch gi pak Lavendo Ojala kata no kanyo ka Chris Wodowino Lucas wacho kanyo
nintiere kaka osebedo kata wacho ni jatendwa nogolo singo kendo ni obro loso weche moko, koro nyaka wariti mondo mi warit singo no ochop kare. Kabena neno kanyo ka Rafiki Wuod Ligala wacho ni entiere Matupeni Boston, entiere kodwa e chenro. Jojo Kaka to wacho ni mano e siasa kendo nyaka notigi wach mar joma mamboga. Ibaba mboga ni abro bede cabinet kata mana heted migepe ni gin magi bro loso sirikal mana koka no nyalo yudo kura irgi. Nitiere jomoko ariyo ma pani bendo ndiko ka. Bati anto aonge kata siling. Jo Kenya man piny winjo matek. Kaso ngacho ngima to medo mana idho. Waleo gi nyithinde udi. To jomoko to yako mwandu. Okay. Paro ni ji goyo osuru jite. Pejo kamano. Nano Charles Otieno Wino bende wacho kanyo ni en be gin ka giduto koriwo koda ka wuon gi Peter Oleo kod min gi Rosa Tieno Wino giduto ikete mana ka RAMOGI TV. Collins Owandi kantiere Bondo Siaya County kachiel gi Pastor George Rundu kantiere Yugis Homabay County giduto ikete mana ka RAMOGI TV. Nitiere jal moro mabende kwa wadhi e yweyo nyako RAMOGI. Amor kod jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya baba to nyaka miluor makende maniluongo ni Calvin Sojwang mar cham gi wadu. Wadhi yo matin kata kamano mediko no nyakoro mga juang waduogo kod weche mako. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Yedhe mabecho mag thieth nitiere. Tudri kod jolony mag thieth mag jamni mondo olosni chenro mar kago jamni maromre kod rang'iny kata kwan mag pith mari kod lek magi mag pur gi pith. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Benji laktar oken chenro mora mora. Wach mari P2 emergency pin gire monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni gima ikwayo kwa kuom lakteche man gi lony makare. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kendo malite masongo adhia very good. Riuri kod Ruth Otieno kao penjo to somo SMS. Namba mar SMS en 23600 en page laktar. To okao simbi wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa e penj laktar. Sa 12 odhiambo wuok tich nyaka tich abich mana e RAMOGI TV. Chiemo kelo wa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ringo ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e RAMOGI TV. Have doodles taken over your home?
I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. Chal nade? Chal ka gimi ka kang'iyo sim gi pacha te? Kiki huma hinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Machiegni kendo nyakoro mga juange chendo ni maro Oimore wadhi mbele gimi weche manyien. Koro wang'eyo mago motenre kod thieth. Mohewo ji 7,000 odak kod tuo mar ayaki sub county Mathari buore Nairobi. Bende kwan mar rowere ma iyakre mayudo ayaki e kar dak ma Mathari medore higa ka higa. To kaka jafwambo mar Jurito mondi lero nonro maduol mochung' ne kedo kod ayaki pacho ka lero ni midhiero mar medoke ayaki okwako gwenge mayuto mar oganda ni e piny. Piny ruo odiochieng' ka odiochieng' kendo oganda e kuonde dak mamoko dhi nyime kod ngima gi mapile. Ma ok opogore kod kar dak ma Mathare buore Nairobi. Ei mor maneno e kind jodak maka, midhiero moko pondo ahinya to e kind rowere. Nyako matin Adija chiewo kod geno ni chieng' moro gik moko ne dok kare ngimane. Adija ngimane ne olokore bang' yudo tuo mar ayaki mana ka enja higa 17. Nilipata virusi vya ukimwi kwa njia ya kujihusisha kwa kufanya mapenzi nikiwa mdogo. Ina soundingi vibaya ikiitwa hivyo. Hapo ndo nikajikuta manze nimeangukia. Paro mar ka bende ne onyalo bedo ni en kod ayaki ne okengo. Pache mar dhi adhiya temo nomiyo romo kod ma ok olwer. Siku moja nikaona watu wanapita na nikakuwa curious kujua hii kitu watu upimanga. Wanasema na HIV inatokea ngaje na inakaa ngaje, mtu akipimwa inatokeaje hii kipimo. Nikaamua tu kwenda nipimwe. Nikajikuta hivyo. Duoko mar pim nomiyo Adija ngimane olokore dichiel. Odak mana ka gima oleko, lek maonge kod buok, lek modoko mar ngima. Siku breakiwa down vile mtu anafaa kubreakiwa majibu down jo. Sasa after mhuduma amenipima aliniambia tu, msichana unajua sasa wewe uko na ukimwi. Sasa niko nashinda sasa hii ukimwi ndio gani? Sasa sikuwa na imagine kitu hiyo inaweza nipata juu nilikuwa nadhani hii ukimwi inashikanga watu wakubwa. Vile ilithink sasa nikajua basi haba kumbe ni ukweli. Samoro bedo malit ni nyathi nyalo bedo thuolo mar gomba ka ewi lit ma en go kod jooko to we jonyuol mage. Ma kaluwore gi kido ma samoro jonyuol ni godo kod nyithinde. Adija sani cha higni 25. Higni 8 nyaka ne oyud tuo mar ayaki. To pok no bedo thuolo mar pimo ne janyuol ne kata matin. Lakini kwa wazazi ilinilemea. Bado inanilemea. Sijui wazazi wangu wanaweza wakaichukulia aje. Kwa sababu pale nyuma vile tumelelewa sisi, hii generation tumekuwa tukigrow. Wazazi wakutaka kuongelelea ngono kwa maisha yetu. Hakuna mzazi alikuwa anakuambia kufanya ngono nini inaweza kufanyika na nini haiwezi kufanyika. Kitu wazazi wetu walijua tu inaweza kufanyika ni unaweza kupata mimba. Wako wanakumbuka kama kuna ukedi. Walikuwa tu wanaelewa ndio wanaweza kupata mimba, wako wanaelewa kama kuna kitu kingine inaweza happen. Waromo kod janyuol moro, min Sharon. Ma osepidho Sharon nyaka sani korenja higa 20. Sharon ne onyuol kod tuo mar ayaki. Bende min Sharon en ranyisi maber ne jonyuol moko ma onyuolo nyithindgi man kod ayaki.
bende osechiwo puonj moromo ne nyare. Sasa wakati nilikuwa na mtoto anameza dawa siku poa, nilikuwa tu nimekonda, niko na stress, sitaki kuongea na watu. Nikawacha tu wakati amemaliza 8, nikamweka chini, nikamwambia tumeze dawa, mimi nameza dawa, wewe meza dawa. Usitafute mwanaume si mgonjwa, tafuta mwanaume anakaa kama wewe. Sasa ingine utakaa na mwanaume mwambie uko mgonjwa, kama hataki wacha na wewe. Wengi wameingia kwa ngono za mapema. Wazazi, ukipata masaa ya kuongea na mtoto wako, usisahau kuhusisha ngono ndani. Ni kuelimisha huyu mtoto. Sisi tumemwambia ngono, akafanya ngono. Umemwambia ngono, ajue inakuanga na ajue inakujanga na madhara gani. Higa mar 2021, ji maromo 32,027 ne oyudo tuo mar ayaki ka jomatindo manie kind higni 10 nyaka 19, maromo 5,294 bende ne oyudo tuo no. Jomatindo manie kind higni 10 nyaka 19 ma kwan gi romo 14 bende yudo ayaki odiochieng' ka odiochieng'. Ma kaluwore gi lipot mar duol magayo landruok mar kute mag ayaki e pacho kae. E kar dak ma Mathare, jo higni 15 kadhi nyime maromo 7,195 ne ni kod ayaki higa mar 2021. E higa no bende maromo ji 188 ne oyudo tuono mar ayaki. Ji 45 ne owito ngimagi e kar dak ma Mathare nikech tuono. Jokanyo mag National AIDS Control Council koni giseketo okenge madhi konye duoko piny landruok mar ayaki e kuonde dak ma yuto ji ni piny kaka Mathare ahinya to e kind rowere. Our vision as a country is to have 0 new infections by the year 2030. We ensure even the commodities of prevention like condoms. The young people are in the forefront of ensuring that their peers understand and appreciate the need of using condoms as part of the prevention of new infections. Judith Omondi, Ramogi TV. Lidia winjo kaka weche samoro nyalo bedo matek ne jonyuol. Ber ka janyuol keto nyithinde piny anya ka gidongo mondo ging'e ni mae gima timore koponi timo gima kama. Bende nitiere gik moseketi giluongo ni stigma ma ok owinjore. Nowach kanyo ni samoro tuo malaria to tuo miwacho no inyalo po ka dhi sayun ka ng'ama chielo ni pod ni mana tiere. Koro kik waket stigma. Tuo en tuo, samoro tindie malit, wiye mabari, itie malit, giduto gin tuo. Koro kik wachak kwedo, keta kwede na jogo manigi tuo mopogore gi mawango. Ote malong'a ahinya Lydia ne jogo mabende samoro diponi pod oko yudo kata poko kale chandruok machal kama kod mago mabende diponi ose yudore kama chalo kod mano. Pod wang'iyo mago motenre kod thieth nyakoro mga juang migawo mar thieth ochako tielo mar 2 mano machiwo chanjo mar COVID-19 ne oganda e kaunti ma Siaya. Coordinator mar chenro mag thieth e sub-county ma Lego Usonga Otieno Anyango yango ni chenro no geto jopiny mapok oyudo chanjo mar kedo gi midhusi no. Onyango lero ni chenro no geto chopo ne jopiny ma Siaya ma kwan gi ok tin 55,000 mapok oyudo chanjo. We are really ready and we want to make sure that we have 0 COVID cases and we are targeting at least 100%, if not 99, COVID vaccination coverage. What we want to see is that we have a total of 55,880 people that have not been vaccinated according to the household enumeration report that we did. So this is integrated for adults and adolescents and adults. We have a rapid response initiative for Lego Usonga sub-county. We've supported household enumeration for people who live within Lego Usonga sub-county and gotten to identify the ones who are fully vaccinated for COVID, partially vaccinated, and those who are not vaccinated. Wadhi nyime pod wan mane mago motendre kod weche ma tucho kod gikoja kwa Ramogi. Koro wadonje weche motendre garita kwe. Miyo moro ma ikeni e diere ochwad gi magena gi jonjore dalane manitiere
kinde bene e kaunti ma Meru. Njore go chechigoni gin jokwath makana jokwath maya e kaunti Malibamba ma Isiolo. To mar miyo no biro e seche ma jodak e kaunti no sebedo ka yuago rochruok mar arita kwe kage sayo obila kuom rem tiyo tijgi mar keto arita kwe e yo makare. Gino ma osebedo ka keto ngimagi kod mwandugi kamarach. Obila mano dhi kawo ringre miyo no romo gi makolo seche mane jogweng' mane ni kod mirima mokalo norakore kodgi. Are dwe mar achiel ji madirom 15 osenegi e alwora no gi jonjore ma bedo ka monjo oganda modakono. Ile janga ambalo limetutokea usiku wa nyati ya kwamba ngamia, wafugaji wa ngamia walikuja wakavamia maboma zetu, ngamia zikakuja zikaanza kukula maboma zetu. Wananchi waliposikia ya kwamba kuna ngamia, so wakatokea kuangalia ni nini kinachoendelea. Na wakati mama mmoja alipokuwa anatoka kuangalia nini kilitokea, akakutana na jangili, ikampika risasi, na wasai tunaongea amekufa na amelala kwa ngeti yake. Familia Moregwenge mag South Mugirango e County Makisi pod yuago ratiro ne wuodgi mayande onegi gachiel mokalo. Familia no ywak ne nyaka sani onge ng'ata ma osemaki wi nek mar wuodgi no mayande en jachiw thieth e piny mar Amerika. Former County Makisi Crispin Otieno miyowaler. En gweng' mar Muma manie tago kar chung'od bura ma South Mugirango. Ma e familia mar mosenindo Thomas Oyaro Magwamu. Oyaro yande okwany ringre dwe maduong' en yudo ratiro e wi nek mar wuodgi. Kichwa nione kichwa ya mtoto yangu, hakuna kutoka mwezi wa 10 mpaka saa hii pato kuona. Mimi nalea sana serikali nyinyi ndio iko nguvu. Munifanyie hii maneno, munitafutie hii watu, munisaidie kama nione kweli ndio hao. Chuno gi madluorore e apise magukwach kich manyamira kod Kisii mana ka gilimo ka bende nitiere nonro mora madhi nyime. Mwili ulipatikana Nyamira, lakini tuliambiwa waenda Nyamarambe mufanyiwe kitu tunaitwa investigation. Tangu wakati huo tumejaribu kwenda Nyamarambe kila wakati, kila wiki, hatujawahi pata chipu. Magwamu Rachami ma en wuon jago mosenindo wacho ni thone omayo gi wuoyi mane gin go gi geno kaka familia. Kata kamano geno pod gin go ni adieri biro ng'ere to ahinya e kinde ni makoro telo manyien temoloko i bad migao mar okwach kich. Hata watoto na wachewa hapa, mimi nashindwa kuchunga watoto, hata kuenda shule hakuna. Mimi nasumbuka hapa mpaka saa hii. Tulijaribu kuwaambia watupatie kitu tunaita